Ni kwetha magalinda mwananchi onyero lek ma sirikal nigo mar twak ewi dongruok mar piny Kenya nyaka 2060. Koldene kod Edwin Sifuna kwethno William Ruto kagikoni tich mar higni 5 pok otimo maber kendo lek mar goyo turbin higni mathoth mabiro nyime ok nyal nyago lemo. Kwethno limo gwenge mag Mumias, Navakholo kod Malava e kaunti ma Kakamega kaka Walter Nyamagaduoka kod ripodni. Ege mole bomba duong ma Mumias, Navakholo, Malava, Kanyakla kod Lumakanda. Sianda kendo siasa otedre kaunti ma Kakamega. Odiochienge margi mar ariyo nen mana mar keko ne jatend piny William Ruto kaka gibiro kole oke apisi yiero mabiro. Lakini mzee Nyongo, wewe ungengoja miezi 12 vijana wachukue hii inchi ndio tuletee hiyo plan ya 2060. Kotelne kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna gise omise mane osidhi kod jatend piny William Ruto mabiro choro Kenya kind pinje monyalo weche mag dongruok lek melo fario kod prawo. Kutuambia saa imefaulu, utuambie umetoa mambo ya harambee ya kutoa watu wetu hospitali. Nikijia mafunga Malema, Kalonzo amefunga Eastern, Matiang'i amefunga Ukambani, kina Baba Owino na Orengo amefunga Wajaluo huko. Unaambia Mheshimiwa Sifuna, ukiingia kwa kiti, within 30 days, rudisha hii industry ya Mumias kwa wananchi wa Mumias. Una oma kamen kod jatend piny William Ruto ni osemana tugo tuk usi kod sindan kod ngima jo Kenya kod thuolo mosebedo gode apisi. Rigiji ameniambia kwamba ameshikanisha mlima yote, hako na kura milioni 7 na ameniambia hako tayari kufanya kazi na Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Judito mane oyuore romono ogoyo poro kendo jiwo jodak maimbo mar Kenya mondo riedie ng'e Sifuna kendo miye sir kochopo yiero mabiro. Ruto ni muongo, tulisimama hapa na yeye akatudanganya hii barabara ataweka lami, ameweka. Ruto riswa. Walter Nyambaga, Ramogi TV.